Oimore nyakoro magi kamora ma intiere wang' sane weche manyien mag ang'ich welo ka duond bura mar ODM koro chuo listi mag joma ogwel mar mondo mi obede e telo kata e kombe mopogore opogore telo mar duond bura mar ODM bende abiro miyi e nyime kanyo. Bende kawuono Attorney General kod jatend migawo mochung'ne weche mag pinje mag Afrika ma Ugwe bende odadho gi kawuono koda komiti mar od bura mochung'ne chenro mag gwelo. Warang'ane moko kuom weche ma omiyo pek chenro mar ang'ich welo. Tok seche 24 nyaka ne obila chak manyo jawala Jimmy Wanjigi pok ong'e ndache ka dogo golo chik ni kik make. I served in the Goldenberg Commission, and it is after we submitted our report that we relooked at our PFM Act. I served in the Police Task Force on Police Reforms, and it is the result of that task force that we now have IPOA, we have the Police Service Commission, we have the IG as a single command of the police and the AP. Aromo kod tija Attorney General Okil Dorcas Oduoro wacho samane idadhoge kod komiti mar od bura. Teachers are ready to down their tools once I'm done with the due process. If Teachers Service Commission shall not honor the second phase of the CBA. Riwruok ma jopuonj NATO lando ni gionge thuolo mar go mbaka kendo kod sirikal kendo gichomo gomo giko dweni. Machiegni ya koramogi kaka pile tudri kodwa namba mar ote machuok en 336 ka kamano bende yudo wakacha e mbui mag oganda wantie chel kachiel e mbui mar Facebook Ramogi TV chel kachiel yudo e mbui mar YouTube bende wayudore e mbui mar X kachiel kod mbui mar Instagram. Nyinga Simfroz Okinda jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako ni riwruok mochung'ne dongruok mag mine mideno ni maendeleo ya wanawake kaunti ma Mombasa kwayo kamati mar od bura mochung'ne puodho jotend migepe mondo chiw thuolo machielo ne Stella Soi mane wale migawo mar kit chwech. Kane giloso Mombasa gikoni en midhiero ni kind jotend migepe 20 manyocha wal Stella kende emane kamiti no orem puodho kata bedo jatend piny ne owale ka en kod geno ni onyalo tayo tend migawo no. Gikoni okang' makamano bende mageto nego chuny mine mane kod riyo mar telo. Omiyo giramo ni mine bende nyaka chiwnegi thuolo to chutho ni mar kwani mine manie tend migepe bende pod ni piny kipimo kod jowetegi machuo. Sisi tunavyosema yule mama apewe another chance. Leo kuna wale ambao wanafanyiwa interview. Hata yeye angeingizwa kwenye hiyo list na yeye akaenda akafanyiwa interview tena. Sisi tuliona kuna wakati Malonza wakati wa Uhuru Kenyatta alifanya the same thing na aliregeshwa tena na aliperform. Na wengi tu. Ama hii Kenya yetu inataka mama ambaye anaongea bila vitendo. Kwa sababu unaweza kuwa wewe si mwongeaji, lakini ikawa wewe ni mchapakazi. Mama Stella amewahi kuwa paka DC. Kwa hivyo hiyo inaonyesha wazi kuwa anafanya kazi na community vizuri. Through ile nino zake alizitoa ni I'm sure she's experienced and she can deliver. Mimi nasema wengi walikuwa pale walifanyiwa interview wengine mbeleni na hawakuwa na experience kama huyu mama yake aliyosema na wamechukuliwa. Kwa hivyo sisi kama wanawake tunajitolea na sauti moja tunasema huyu mama apawe chance tena. Naona kwa sasa hawezi hata kutembea na ana uso. Rais na kuomba turudishie yule mama uso. Maka kila kitembea anaona kama watu watasema ni yule mama ambaye alikosa ile nafasi. Mimi nina imani Mama Stella Soi anaweza akatenda. Bang' rowere mag Gen Z bago ng'anyo pacho ka odiochieng' manyoro, ng'anyo magiwacho ni ne ok omiyo giduoko makare kalore kod koso bedo gi chenro maler, pod giramo ni gibiro dhi nyime kod keto sirikal tesre. Roweregi ma osebedo ka keto piny owacho e tago maliet koro pango loso ikruok makare kaka kawo opande kod ombulu e kinde mowinjore mondo konygi timo yiero makare kendo wito oko jotelo magiwacho ni ok winj dwach jopiny. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ne ogoyo kodgi mbaka kendo koro miyo waler. Bang' rowere mag Gen Z uso ne jopiny chwakruok mar ng'anyo margi mar 88 e mbui.
Ng'anyono giwacho ni ne omodho pi kendo koso nyago olemo moro amora kopogore kod geno margi. Kuom adiera, rowere mang'eny oseolgi dhi e street mar ng'anyoni. Ne waonge objective mane wadwa ni mondo mi wa achieve bang' ng'anyono kaka rowere. Omiyo ka ne wachake kapok nochopo nyoro e social media, ne wa hype ahinya. Lakini ka ne wachopo e ground to ne wa lose focus. Ka oloso kod TV mar Ramogi Otieno Manyoro, Odhiambo Jiro, apisa e riwruok mar Haki Afrika, lero ni achiel kuom gigo mane omiyo ng'anyono ok otimore kaka ne gipango en nikech josiasa nyocha osengamo thuolo ma yande rowere oloso e paw siasa bang' jatend piny teng'o lwet jotend migepe mokwongo e sirikande mogo. Ng'iyo kuonde mane ng'anyo pekie. Ineno ka koro Mombasa ogol jo politically. Luo Nyanza okawo nagiwa mokari adek mondo koro o confuse jopiny no se ka ujogu koro weche beyo na do school fees pod malo weche beyo nadi to police pod nego jogwa kendo jok manoneg pokwaido inquest file koro weche bed mabeyo nadi wan gi mwang'eyo there is a political settlement between political criminals madwa benefit from the struggle. Kaka yor medo tayo chenro margi kendo medo soko wang' piny owacho, rowere gi omedo kwayo jowetegi mondo kik jony kendo gidog chien gi pang chenro margi malong'o mondo konygi yudo gima gidwaro kuom jotelo manitiere e piny owacho. Kik walose hope. Gima wanyalo timo sani en ni accountability man wachako cha wadhi godo mbele, watem matek mondo waket jotelo masani nitiere mose miwagi mondo giti. Wan kaka Gen Z onego beni koro wadok chien mondo wa organize. Ber ka wabedo gi mpangilio moro ma wabedo gi structure ma bokonyowa mondo wang'i other alternatives nikech ok ibing'anyo pile kwa rito mondo gik madwaro ka otimre kawuono chieng'no. E neno ni rowere otieko midhiero mar telo marach kaachiel kod mibadhi e tend migepe kod piny owacho chutho, gikwayo rowere wetegi mondo oriwre e paro kendo obed kod ajenda margi maler ma ginyalo keto ne sirikal. Bende gikwayo rowere mondo okaw ombulu kendo gineni gitimo yiero makare e yiero ma 2027. Vijende onego chak puonjre kaka ginyalo luongre together to gibedo ga agenda moro nikech piny tayo ga agenda. Ok dita piny gi wuoya ni gidwaro telo maber to komi telo no to ikia gima kaka onego beni timo. Vijende onego chak organize 2027 to okobora ahinya ochiegni. Ka vijende nyalo loso party gi is a good option. King'iyo political parties act marwa mar 2011 ochiwo guidelines maler kanyo kaka ng'ato nyalo loso party mati Kenya kae. To e piny demokrasia mar piny mora mora kata ki compare mar America kocha tidogi compare gimora mora mosedhi mbele kata ma UK piny itayo gi party. Nyakubedi gi party tiende nango party uni ochoko paro maungu kaka ji achiel tu paro ni pachu ni nyalo konyo piny ni. Wapar uru ni telo maber iyudo mane kura. Telo maber iyudo ka wawuok oko wago kura. 2027 ok bor ahinya, ochiegni chopo. An gima nyalo jiwo rowere niya, wakauru ombulu to wachakuru jiwore, wachakuru bedo pamoja. Mako chopo time no to wago uru kura mondo jotelo maber mwadwaro manyalo tiyonwago wakete telo. Rowere gi kwayo jotend migepe moyier manyien mondo tine jo Kenya duto e yo marom kendo makare kendo giked kod weche mibadhi magiwacho ni ogo tach e pacho kae. Jotend migepe moket manyien akwayo ni mondo giti tich maber kaka jorowere no osewachogi kaka jopiny Kenya wadwaro maendeleo Kenya kae. Wadwaro neno ni pesa ma ji kawo kaka tax gi kaka gitiyo, wadwaro accountability go. To joma nitie gi corruption cases kata kano duoko o make sure no reduce corruption cases go mang'eny kech kanyo kama pesa dhie to nitie ji mang'eny mathagre. Giti ne Kenya kijumla nikech ka gitiyo ne Kenya to ayudo kipako gi e pinje maoko kaluo kende to kata wan wamor to mano biro miyo wakata kuchako chopo time machielo miyiero jotelo iyudo ka kombe mang'eny ibiro mi joluo. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano nya Cynthia Onyango kuom sigana no. Kawadhi nyime ni domo mamalo koro tamo bila ndhiyo ja ohala Jimmy Wanjigi toko bila chokore nyoro kendo goyo kambi e pare ma Muthaiga. Kata kamano anyuola mare kokalo kil mare Willis Otieno to lero ni piny owacho gwandre kode wi siasa ni Wanjigi onge ketho moro amora. Jafwambo mar Eric Owenga ni kod ler mathoth. Obila pod nogo kambi e paro Jimmy Wanjigi kendo ne gikie en owuon mondo gindhiye. Obila Otieno mangima ne omonjo dala Wanjigi kendo timo pedha gi agoko
Muny manyuola mare wacho ni en mano ma omako gi kod buok kaluwore kod kaka ne itaye. Do not shoot me. They came around 7 p.m., forced their way in, broke the door. Personally, I was beaten up by 5 officers which were masked. Once they entered, they assaulted my sister and my mother. They asked them to lie down on the floor and kicked them in the heads. Then from there, we had no choice to cooperate. One thing that keeps us going is our father. We're here we protect him and we love him. The police came to humiliate us and to degrade us. Obila mane omane kod gig lweny mager nomonjo dalano kendo sete ka gi ikre motegno gi lweny. Gokinyi po ne nitie obila motimo ne pare kendo ne gidhi nyime gimanye ka gichoko neno ma giwacho ni gibiro tiyo godo. To kane gidonjo ka gituro dhoudi gigo joma ne nitie ot ma jaode gi nyithinde ba gichuno ni gitimo msako e room ka room. To kane gitimo msako no chak time sa 1 gotieno to gitieko sa 10 gokinyi. Ba gindiko piny gik mane giyudo e dala ka. Ne giyudo sine ka simbe mag iPhone, iPad, bendera mar Kenya, walkie-talkie miwuoyo godo e yotgi, to kod gi receipt mar mafuta miole gari. Kaluwore kod obila, Wanjigi yando kano gigo mag lweny moko makopodhi ma bende gichijgo ni nyalo tigodo yo marach. Pane ka gifwenyo ni koro idhi yudgi to gibukre ni gibiro gipango gimoro ka ni ati giyudo grenade gi balaklava od Wanjigi. To sama ni manyo gini timo msako nyoro cha mane jitene nitie gigo ne onge. Koro margi magitimo kendgi ni ema gipidho gigi. Koro magi ni ma jokuoge mane oseyudi di koro wach gima gibiro timo ka osetamogi. Koro gitemo lalo tiend jopiny. Gibiro gi gima miriambo mondo giriamb ne Wanjigi ni Wanjigi ne nigi grenade, Wanjigi ne nigi balaklava. Muny makamano omiyo josiasa madite mathurka otimo limbe e pare mar chung' kode e wi midhiero mane okwako johalano. Lakini niseme ni kinyume cha sheria, wangeenda kotini wapate warrant na wangekuja kwa taratibu za kisheria. Nikiingia hapa, maafisa wale walikuwa kwa hili boma walikuwa zaidi ya 50. Tulipoingia wakaanza kutoka moja kwa moja. Sasa ni wachache wako kwa nyumba, lakini hata hungeweza kupita kila mahali, ilijaa polisi. Oken safar mokwongo Wanjigi yudre kama tek e lwet obila inyalo par ni higa mag 2017 obila nomonjo Wanjigi e yo machal kama. Kata kamano seche mani manyo Wanjigi en owuon to nolal miru kendo ne opondo. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nochopo mar chwo wang'e e gima ne dhi nyime. Kata kamano Odinga nowuok ma kowuoyo kod jofwamb weche. E tilo mar ariyo obila no dhi nyime kod go tach dala jasiasa kod johala Jimmy Wanjigi ka gitimo pedha mar yudo gigo magitudo kod weche mag ng'anyo mosedhi nyime e Thurka. Kata kamano okil mage kaachiel kod anyuola ne wacho ni magi gin weche mag siasa matudo kod Wanjigi. Eric Owenga, Ramogi TV, Mdhaiga, Nairobi County. Komiti magoyo kogno jotend migepe mogwel odayo dho Attorney General mogwel Dorcas Agik Oduor kod jatend migawo mogwel mar pinje mag Afrika ma ugwe Beatrice Askula. Dorcas Oduor madhi bedo Attorney General mokwongo mamiye pacho ka ponono ni opuodhe osingo lony mare mararie weche mag chike pacho ka kod piny mangima. Osingo mar goyo kogno malong'o paro mag chika kod chenro mag piny owacho motelo ne keto gi e tim kaka yo matieko midhiero mar doho kata ma dosiko wito oko chenro mag sirikal kuom jataro mar katiba. Chris Owino lero no matut. Kaka duoko ne oganda jo Kenya ewi gima omiyo jatend piny William Ruto ne oneno ni en emoromo bedo Attorney General mamiyo mokwongo e historia mar piny Kenya, Dorcas Agik Oduor opedho lony mare mathagalany e weche mag chike e pacho kae kod piny mangima. Dorcas Oduor onyiso komitino ma otelne kod spika mar od bura Moses Wetangula ni en kod chia lony maradhai kod paro maliw mar bedo jang'ad rieko maduong' ne jatend piny William Ruto. I was appointed by different heads of state in this country to serve in commissions and task forces. I served in the Akiwimi Commission on land clashes, and it is after we had submitted our report that we started land reforms in this country. I served in the Goldenberg Commission
and it is after we submitted our report that we relooked at our PFM Act. I served in the Police Task Force on Police Reforms, and it is the result of that task force that we now have IPOA, we have the Police Service Commission, we have the IG as a single command of the police and the AP. We also have the merger of the Kenya Police and APs under single command. Midhiero mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar yudore e doho kuom chuogo chike kaachiel kod chako chenro ma odhi ataro kod katiba bende omi pek. E duoko mare, Dorcas Oduor oyango ni midhiero ma kamano biro kaluwore ni migepe mag sirikal pod temo yudo kar katiba mar 2010. Most of the contents of those bills contain new jurisprudence, not only to the executive, but even to the judiciary. I take it as a testing time. We are testing the Constitution through bills, through legislation. Honorable Speaker and honorable members, a testament to this is that even in the Court of Appeal, there are issues that they've not agreed on. They have not given direction. It is a good thing for us to test a new legislation. It will be volatile for some time, but after some times when we have matured with the 2010 Constitution, then the law will be settled. Osingo mar neno ni paro mag chik kod chenro duto mag sirikal ogokogno malong'o motelo ne ketogi e tim. But that having been said, it is a concern if bills are declared unconstitutional when the Honorable Attorney General has contributed to them. What I would do is to find out why they have been declared unconstitutional. Number two, I would make sure that as the Attorney General, I advise that wherever we come up with a bill, it meets the constitutional requirements as provided. Ewi chenro mar kawo pach jopiny, Dorcas Oduor osingo mar loso chik manyien madhi tayo chenro mar kawo pach jopiny e bwo ndalo 100 poni okawo apisi. Komitino bende ogoyo kogno jatend migawo mogwel mar pinje mag Afrika ma ugwe Beatrice Askol mane osingo matieko ywaruok e kind Kenya kod Liba mamage kaka Uganda ewi chula ma migingo. Ponono ni od bura opuodhe kaka Attorney General mokwongo mamiyo mapacho kae, ting' maduong' makoro ochomo Dorcas Oduor en luoko sirikal mar Kenya Kwanza ma oseyudore e bugo mar chik kuom thuolo malach kuom biro kod chenro kaachiel kod paro mag chik ma odhi ataro mar katiba. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Riwruok mar jopuonj NATO koni onge twak moro amora ma gibiro bedogo gi piny owacho kara duol mochung' ne ndiko jopuonje tich mano TSC e wi keto timo girimiti mane gikete kogno e tielo mar ariyo. Jagoro maduong' mar NATO e pachoka Collins Oyu okoni TSC ong'eyo malong'o dwaro mag jopuonje ma gionge gi thuolo mar chako bedo kodgi e twak kendo. Oyu mane loso kinde romo mar higa mag jopuonje NATO e bade mar Achwonye kaunti ma Homa Bay ne okoni gidhi ndiko ne notice mar ng'anyo margi machakore tarik 26 dwe ni migawo mochung' ne jotich, duol mar TSC gi migawo mar somo. Onyiso jopuonj mondo ikre ne ng'anyo mar tipo ma gidhi bedogo chakre tarik 26 bang' piny owacho rem keto e tim ogirimiti mane giwinjore e tielo mar ariyo. Teachers of this country have been belittled. Teachers of this country are like not workers, not citizens. And I want to start by acknowledging the position you took as a branch. In the resolution, that without the implementation of the second phase of the CBA, teachers will not go back to work. Teachers are ready to down their tools once I'm done with the due process. If Teachers Service Commission shall not honor the second phase of the CBA. Odiochieng' achiel tok chamo muma, moko kuom jotend migepe osechako mana tich chako kalo lemo apisegi kara dhi e chenro e bwo migepe ma gitelie. Millicent Adhiambo rango kaka moko kuom jotend migepe nochako odiochieng' gi kawuono. E boma ma Nairobi, picha mago ka jatend migawo manyien mar jotije sirikal pachoka, Justin Muturi, nyono mos kochomo e apise.
Jatelono manodonjo e apise mayudore Arambe House odiochieng' mokwongo ka jalwete luwo bang'e kalumo wuoth kotha leusi moromo dende ne odonjo e apis mondiso bedo e kome kendo yogo jogo mane oyudo e apis kanyo ka oyango ni koro en mana chwedo tich ne jo Kenya. Karibu hii wizara ya utumishi wa umma. Ni kutumikia wananchi. Bang'e to Muturi ne orwaki apisa yanga mondo chak tich kod jatelo mongirore e migaono Amos Gathecha. How are you? Kamwaro. Okay. Yes. Karibu. Yes. Komachielo picha moko ka jatend migao machon mar mwandu manie bwo lowo Salim Muvuria rwako Hassan Ali Joho e apis kaka jatend migao manyien e migao no. Muvuria ne omiyo Joho obok moting'o chenro mag migao no kolero negi achiel kachiel. So you are good to go, Your Excellency. The rest are policy documents, the MTP4, the fisheries policy, they are all the Mining Act, they are all here. Bang'e to Hassan Ali Joho ne osingo matayo migao no kaka owinjore kumane Salim Muvuria oweye godo ka olieko ni chal ka gima tich nitie mathoth mowinjore otim. I see you've done quite a bit of work, but let me assure you we'll take over from where we've left, frontier for this country. And I'm grateful for the work that has been done so far. My assurance is that we'll continue to consult. E kindeno bende, jatend migao manyien mar teko pachoka, Opiyo Wandayi, kanyakla gi jatend piny Kenya William Ruto, kod moko kuom jotend migepe, ne olimo gweng' ma Kirungu mar sidho chenro mar ywayo stima ne jopiny mahewa 15,000 e kaunti ma Murang'a. Magi biro mana tok seche 24 bang' jotend migepe 19 chamo muma. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kwa machielo gavana ma Kisii Simba Arati, nyawadgi ma Mombasa Abdulswamad Sherif Nasir, kachiel kod seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi ogwel kaka jolup jotend duond bura mar ODM. E romo mar kuku mar jotend duond bura mar ODM kawuono, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ema wal kaka jakom mar duond bura no ka jaod bura mar Arieda Otiende Amolo kod nyawadgi John Ariko ogwel kaka jolup Wanga. Jomoko mogwele telo mag duond bura no oting'o jaod bura ma Kisumu County Ruth Odinga kaka jalup jagoro machano chenro mag duond bura no, jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu kaka jagoro mochung'ne weche mag siasa, Rahab Robi kaka jagoro mochung'ne weche tudruok kod Kakuta Maimai ma en jaod bura ma Kajiado East kaka jagoro mar chenro makende kod rango ngima jokanyo mag duond bura no. Nyinge girito mondo bi opuodhgi kod kuku maduong' mar duond bura mar ODM. Nyakораmogi kanyo bende madwani mondo mi wadhiga ywe mokwongo sa en achiel tok sa en dakika 21 tok sa achiel wadwani mondo mi waring wadhi e duka kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod alipode mamoko. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jolly Slekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I am jumping to conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jolly Slekong. Yani, ikitikwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. You know what time it is. The name is Nico Diambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boo. Hot
Hot 96. Chaka no tibo ngono na. An malo ken ti hotel kae. Wanti bia peji mano kori wuoyo koda nango. Biwinjo ka ki wuoyo koda dier gi ngutu moro machalo ngutu tegano. Biwinjo dier. Machiegni kendo jatend piny William Ruto jiwo jopur ma kahawa mondo weka hola mag bengi manengo gini malo konyiso gini sirikal oketo thenge shillings bilion 3 ne jopur ma ginyalo kawo kaka hola e nengo mogonyore. Ilimbe mare odiochieng' mar 3 masa mar Kenya, Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua nokolo e kaunti ma Murang'a ka gisingo chenro mathoth mag dongruok ne oganda go kama oting'o gera peini kod bero ohala mar chae kod kahawa. Ruto bende wacho ni sirikal oketo thenge omenda maromo bilion 2 mar chulo gope duto mag cooperatives ma jopur kahawa ni godo. Rais, sisi hapo watu ya Murang'a ni wakulima ya kahawa, na ukituongoza mikakati ya kahawa inaendelea sawa sawa. Hawa pia ni watu ya majani chai, ukituongoza tunaendelea vizuri. Na rais, sisi kazi yetu ni kukushikilia, tuendelee kukusaidia. Sasa katika budget yetu tumeweka pesa ya kulipa madeni ya cooperatives ambayo inaumiza wakulima wetu. Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba cooperatives wasiende tena kukopa pesa kwa mabenki, wanalipishwa 20%. Sasa tuko na pesa ya serikali, tumeweka bilioni 3. Hawa cooperatives ya wakulima ya kahawa wakope kutoka Cherry Fund ambayo ni 3%. Badala ya kwenda kukopa huko kwa mabenki, wanalipishwa 20%. Inakuwa mzigo kwa wakulima wetu wa kahawa. Jokanyo mopogore sekta mar somo medo jiwo piny owacho mondo med bero kuonde tiegruok mag tije lwedo e piny mangima kaka achiel kuom okenge mag dongo sekta no. Magi timore ka ng'eny rowere mosetiegore yango ni gin gi okenge mag seketo e kedo kod midhiero mar koso tije. Odhiambo Ian Derrick nigi mathoth. Higa ka higa, mae kaka weche nitie e kuonde tiegruok. Miche mag rowere mawuok e kuonde tiegruok mamalo wuok kod lony ma opogore opogore. Kata tok lony ma kamae, pod gin kod wich bar mar yudo tije, ahinya kata joma tiegore ne tije lwedo. Achiel kuom okenge makoro konyo roweregi en tije masani nitiere e mbui. E kar tiegruok ni ma Kisii, piny owacho oseketo computers maromo 100 e konyo okang' no. Ni kujituma, and so long as uko online, you can have a variety of work to do. Online work ina pay kabisa, like it pays. E okang' maduong', courses ma itiyo kod lwedo nenore ni konyo jopuonjre gi matiegore. Mae kaka weche timorega ka, roweregi nitiere e yor somo mathoth, ka lekgi en achiel, kaka ginyalo loso tije ne rowere wetegi kod gin. Juu hapa ni sana sana tuna rely na ufundi, so hiyo ndio advantage yetu. Juu hata tukitoka huko nje tunaweza fanya kazi yetu ya mikono, other than ile story ya sijui lazima tufaye white collar jobs here.
I want to urge parents who have children at home, children who dropped at class 8, children who failed or didn't make it to university at their Form 4 level, that's not the end of life. Kagin kae, bende weche anyuola kaka tiyo kod yedhe mamero ji, bende ipuonjo weregi. Na pia tunatumia nafasi hii kuweza kuelimishana kuhusu vitu mbalimbali kama nidhamu kinyume na mihadarati, nidhamu kinyume na ulevi na pombe, nidhamu kinyume na kila uzembe. Jokanyo mopogore opogore sekta ni bende medo kwayo piny owacho mondo med rido kony ne sekta ni. Sasa kama yeye kama rais tungeomba kuwa serikali iweze kuangalia na consumability. Saizi tuko na production yenye hatukuwa nayo, tuko na watu wa chuakari, tuko na watu wa welding, tuko na watu wa artisan. Wengi wataingia vijijini kufanya kazi. Aweze kufungua opportunities, vijana waweze kupewa machines. Government ianze kuset centers for machines. Magitimore seche ma piny Kenya dhialo igni 100 chakre kuonde tiegruok lwedo ne ochakre piny ka kod okenge magisegoyo. Kata kamano, piny owacho oketo tenge omenda maromo bilion 28.8 e siro somb kuonde tiegruok mag lwedo. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV. Erokamano nya Ian kuom ripodno. Kawadhi nyime ni jodak ma Komolo sublocation e North Alego dwaro mondo piny owacho ger kar tiegruok e lowo mosebedo koling ok ti godo kuom higni buora. Jakom Komolo Development Forum Philip Achayo wacho ni lobno maromo eka 12 pok oti godo ne dongruok moro amora kuom higni 40. Gimedo ni sama imedo Siaya Institute obed National Polytechnic, gin bende opargi kod kar tiegruok tije lwedo. Gimedo ni lobno gie sani en mana kar jonjore kama giponde gino mayenyo arita magwengego. Jogweng nenu bet piny kuwuoyo to gi chunygi oneno ka oger gie college madiere midhok sungu luongo ni TVET. To gineno TVET ni biro konyogi iyo machielo biro miyo nyithindgi puonjruok. Wang'eyo ni area ma wanetieni boda osebedo mang'eny to ji opong'e to nyithindo onge kod skills. Koro nyithindwa gi kobiro ka bodo puonj tiegruok to gibiro yudo tijegi, gibiro loso tijegi giwegi. Ok nyithindo kende kata joma dongo ma pod chunygi gombo mondo som. Gikwa ikwalo idonjogo kae. Onge kaka didonjo bidi dwar. Nwach en bungu motwere. Omiyo kwan ka maendeleo dubed kato dwa bed mamor. Kata kwa pidho rabuondwa ka maendeleo nitie, wanyalo yudo pesa. Molo mondo wayud shida kakae. En na county government ma pod ok wadonje, to be wadhi donje. Wase rwako kata tero kwayowa. Gimwadwaro ni MP Malego Usonga, Muluor Samuel Atandi, ofise pod ok odwokowa, lakini kata kamano wageno ni machiegni obiro dwokowa kobiro konyowa mondo bunguni kik med bedo nono. Migao mar thieth e kaunti ma Siaya oketo winjruok kod kambi moro mar ji giwegi mar konyo choko kendo kano nonro mag thieth. Jatend migao mar thieth e kaunti no Martin Konyango owacho ni mae dhi konyo e bero chenro mag thieth. Konyango medo ni kambi mar Medtronic Lab dhi konyo e kawo nonro mag tuoche ma ok landre kaka mar sukari kod mar remo e kind mamoko. Tuoche gi oyango ni emomako 40% mag thoe matimore e kaunti ma Siaya. Okwayo jodak ma Siaya ahinya joma hikgi oniang' mathothne bedo kod tuochegi mondo kik dong oko e nonro kata kik gidong oko e nonro ma gichoko mabiro konyo e chwalo negi kony. NCD. Program mwakelo Siaya kani en program ma otarget counties 35. Ei counties 35 gi wan ki county kaka Siaya bende yie kuno. Cha wan Vihiga, ne wan Kisii gi Kericho, wan Nakuru, wan Meru, wan pinje mopogore opogore. Koro sani wan Siaya kani cha wasepono wadonjo Dumario. Dumario kanyo ne watimo assessment mondo wang'e ni situation my facilities chalo nadi. Koro ne wang'iyo situation my facilities chalo nadi mondo wang'e kaka wanyalo kaka kampuni wanyalo ng'iyo area wadonje in terms of kelo neno jotuo e yor computer
what this occasion means, the end result is improved data collection for a big bulk of the diseases ailing our society. And this data collection, which is more accurate, will greatly improve overall health services to NCD group of diseases. We'll have the correct picture and therefore deploy funds, human resource accordingly, so that in the end quality of service increases. Moko kuom nyidendi matimo weche mag dusruok e kaunti ma Migori osechako tiyo kod dusruok kedo kod lokruok mar kor lwasi kod rito alwora. Nyidendi go otelnegi kod Miss Tourism ma Migori Edith Owido. Jojuma noloso kodgi kendo losonwa lipodni. Kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod keto yore makare mar rito alwora gin twak mosebiro kadhi nyime e piny Kenya. Piny owacho, riwruoge moko mago mag piny owacho kata ji giwegi osebiro ka tiyo kod yore mopogore opogore mar kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora. E kaunti ma Migori mane okawo namba 1 kaka nyako maber mogik e piem mar dusruok mane otimi higa mar 2018, thuolo mabende omako nyaka sani, Edith Owido kod nyiri owetene sani tiyo kod dusruok e kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora e kaunti ma Migori. Nyibeyo ma iwacho ni ben nitiere kod obwongo mawuok e sub-counties duto e kaunti ma Migori osebedo kod piem mar dusruok kuom kinde malo dweche 3 mokalo ka gitiyo kod thuolono mar puonjo oganda yore mag kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora. Koro the models gia sub-counties mopogre e Migori County. E sub-counties gi nitie projects magitimo. Achiel kuomgi en waste management. Waste management watemo ng'iyo papers jwendni inyalo los kod yang'o nitie kama ng'iyo wach drainage systems. Jatendgi Edith Owido wacho ni sani sub-counties duto e kaunti ma Migori osegolo nyadende achiel maniyo yombe piem mar dusruok kabende moro ka moro dhi biro kod chenro mare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi kaachiel kod rito alwora e piem mabende koro chan tarik 10 mar dweni. Waste kaka mag jwala, we are trying to find what is the byproduct ma wanyalo bedo ni watimo manyalo duogo ne jopiny kendo e yo makare. Kaka gi jonam, kaka gidhi nam kako onego orit beaches magwa, kako onego beni irito maler mondo wa conserve environment marwa, mondo wa conserve water. Mario na wuor mochu ne sapkono manyateke e piem ni kuom ranyisi ng'iyo kaka inyarito alwora e kuondego ma ikunye mula kaachiel kod mamoko. Nyatike wach mar kunyo gold, ase wuoyo gi jotelo moko achiel manyalo konyowa kaka onego beni wapuonjo ji kaka onego beni gikunyo gold, kaka onego beni giritore. Ok ni wapura lope wagie to kwang'e ni kae wadak nade, kae bo bedo nade ngima makiny. Jog marito alwora kod makedo ne lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho koro ne oket mijing'o e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Information is not fully out there. Kaka information chopo ne jopiny ok anyal wacho ni watimo gimoromo, emomiyo nabiro gi initiative. Wasetimo gik mang'eny, watimo waste management, wasetemo betimo spring protection mondo ji oyud pi makare. Kuom thuolo malach Migori County osebedo ka onge gi county forest, to sani wase identify gode 3 mwatiye makendo wasepidhe yien. Raha wapidhe yien, Kiasa Kaleka wapidhe yien, gi god Nyinyo North Kamagambo be sani wasepidhe yien. Pith mar yien achiel kuom okenge obende piny owacho koro thoro tiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Juma, Ramogi TV, Migori.
Joala maloko e dho wath mabao e sub-county Maseme kwayo piny owacho mondo los negi apaya mawuok namba kapiyo kochomo dho wadhno. Giyango ni apaya no nyamburko ok nyal kalo kendo mano rocho ahinya dongruok mar ohand nam e alworano. Bende gimedo siemo wang' sirikal mondo weketo mibadhi sama gindhiyo jogo matimo kiluwa marach, wach magikoni osebedo kadhi nyime e dho wadhno. Kagiwacho ni mano medo rocho weche mag yuto margi, omiyo sirikal kadwa tieko kiluwa marach to winjore gitime e yo ratiro. Bende gikwayo mondo kaber to oduoknegi piny nengo gigo magitiyo godo e rito ngimagi kaka life jackets, kagikoni mano biro konyo ahinya jolupo. Aywago ni bondo mi opanwa ndara, olosetnwa ndara madibi bondo mi ochop ba obich kae bondo wayud kaka ohala nyalo dhi mbele. An ng'amo ng'ol to onge kaka wuoth achopo e dho nam ka onge apiko mating'a. Sirikal kuto gi sirikal mag county gende no Ruma gikele ji life jacket nti jok moko monyalo to nti jok moko moko nyalo. Koro wakwayo mondo migimo life jacket nikech nyithiwa tho e pi imakowa coast guard wuoknwa oko sani national koro wuoknwa oko yo county be nitie yidhi ma ka gidonje tiweyo, nitie yidhi ma ka gidonje timako. Chandowa kaka jolupo mimako ni to seche mimako ni joko ng'iyo nam to wato pok wang'iyo nam to ging'iyo nam to dong sirikal DBS kata thurwa ka eseme boseme kama imake jini mondo wang'e ni bech nam ne romo nade mana joko chulo mondo wan be koro wachul wabed gi kuwe. Kwayo nani ok dhi Nairobi dhimna e Kisumu County ne Professor Nyong'o wanyumo ni ombulu kano waheri kabisa to gimadwa ni mondo ipar nera paria kamoro ni Bao Beach ibiro machiegni to wako kod mbaka we bet ni sama udwaro ombulu to uringo biro irwa sama sida koro temataro kumwa to uchak udogo wewa. Wachako kao yue machielo e chenro marang'ich welo no kuoro ote mbui mar Facebook kanyo. Godwin Ochieng wacho ni neno habari maber ka intie Dandora Phase 4 Ramogi ler sana erokamano kwan jalamo wuod Uyoma wacho ni neno news ka intie Tulu Kadem Mosna Lucy Petro kod Petro Oligi. Charles Otieno wacho ni ber ndiro kamano Jamta wuod Awasi wacho ni neno ka intie kanyo Awasi boda Nyakwara Mogi wadwa ni mondo wadhi yweyo saa 1:39. Donge an nanyisi maber ni ok adwa winji kata matin. Ang'o momiyo in pod idwara wach? An ok adwa neni kata matin. Apogo trophy diriyo. Achiel en mari to achiel mara. Karan. Dawe ok en kamano. Ing'eni trophy ni Dani ohere ahinya. Ne en trophy ne mokwongo e ngimane. Ka Sarabu fwenyo wach ni, en obro ng'eyo ni an nauso lori mowang' ni Shimlal. An asetemo matek ahinya. Yo sister. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe. Achana na hao watu. Ni mbaya. They will over promise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one over promise. Ma sigand hera timandhoga kod kedo ne adiera. Wuowi marawera ne oyudo hera madhi loko ngimane. Adwa ng'e gimarach gi chiegino. Ne ok giparo ni hera margi ne nyalo lokore lweny. Kama kaka idwa endelea nadwa wi. To weche ma ok long'o nochako nyisore. Nyise kako rwakre, akia nang'o giri, wach nyathi, en ang'o marach min. Ketho achiel kende nyalo loko gimora mora. Berawera ni biro duoko hera mane okawo kanono. Mama nyako na ahero nyako na kabisa. En kechi kata inda wunya ndare no wacho ni ine ming'eyo ka ng'ikelo nago mama koro an mang'eyo. Ewi Nam Cinema
Jumapil, 2 kod 4 otieno. Kik bai.